Gin commissioners ma kamoro owacho ni wigi omoko kata commissioners ma jonjore iwinja koro mano en achiel to marori options mane nitiere gima miyo ji dhi e ng'anyo ikuongo ing'iyo to nitiere yo mane inyalo ng'i mondo los godo gigi ngima pek mar ngima ni malo gima chielo en ipenjori ni to kopogore gi weche ma gidhi e ng'anyo ang'o machielo minyalo tim giminyalo tim en tiyo gi wach ni e parliament tiende ni opposition kata azimio onego bed ni ne pingo gini e parliament to ging'iyo ka parliament pi oingo ne gi mogo tiende ni pi mar UDA odhi obedo mang'eny koro kodhi obedo mang'eny to gi kaka ng'wech mana oringo juma mokalo makata doko ni jo azimio no wuok oko wabunge no wuok oko to gini pod odhi adhiya nikech Kenya Kwanza nigi majority e parliament tiende ni gimoro amora ma gidwaro ibikal koro mano nyiso ni gionge gi option mar tiyo gi parliament ginyalo mana go koko lakini gima sirikand William Ruto dwaro biro timo idagi yie mar ariyo en doho to kama koro pek mar wach betie moloyo mamiyo ji dhi e ng'anyo en bedo ni king'iyo kaka doho pacho ka koro dhi tok yalo bura mar Supreme Court mar yiero en gima samoro miyo ji duto te luoro nyaka jomoko dwa wuoye gini adier makende ni independence mar judiciary kata chung motegno mar doho pacho ka en gima sani koro wawacho ni en questionable ka waseng'iyo kaka doho samoro osebedo ka tayo gigi ranyisi en mane ka ing'iyo ng'wech kata speed mane doho omiyo jogo committee kata commission mane oyier koda ker ma otelnegi gi justice Mchelule madhi nono commissioners ang'wen gi en gima parliament kata bunge opuodho chikcha opuodho gwetho mar jogi oko to odhiambo no kiny nego kinyi jogi osechamo muma koro ng'wech mane doho ni godo ka inyisi ni ntiere nekech option mane japiny ni godo kata kiweyo jakom en dhi challenge kaka process mano otimore e parliament cha e doho koro king'iyo kaka sirikand Uhuru nyicha ne tiyo nyisi ni samoro ywaruok e doho gi piny mamalo en ga gima ber ne piny bedo ni piny mamalo bedo ni national government kata executive nyalo bedo ni nie otanda gi doho mano en gima miyo kata diyo Kenya moro madine nigi paro mondo miyo chwal bura e doho ni process mano otimore e parliament ok en process makare to bende king'iyo mano ting'iyo kata mana PSS gi process mane gikalo godo mapiyo to bang' seche moko manok tido ka jogi osechamo muma gima miyo gichamo muma mapiyo en chungo ng'at manyalo dhi e doho emomiyo ineno ka gazetment mar gitimore mana seche machuok to bang' seche gogogo to gisechamo muma to ng'ama miyo this commission chamo muma en ng'at mane ochung'negi ka gichamo muma ok mana jaja to en chief justice mapacho kae koro koda ng'ato nogone simu godhiambo mapiyo momiyo gini kechipenjo ni ang'o mane dhi kethore koro mano nyiso niya